program. From there, sure. Machiegni kendo nyakoromogi thoth jonyuol kaachiel kod jopuonjre madonjo e kuonde tiegruok kaka mbalariany pod yudo ler malong'o e yo manyien mar piny owacho dhi tiyogo e siro somb jopuonjre. Ma oyangore e kinde romo mane obagi kod jaod bura Mauriri Mark Nyamita e skund sekondar Mauriri e sub-county Mauriri, kama jonyuol jopuonjre kod migepe mag piny owacho ma oting'o mano mar keto jopuonjre e kuonde tiegruok mano KUPPS. Thoth jopuonjre wacho ni gisetemo dhi e mbui mondo gior kwayogi ne omenda ma ichiwo kod piny owacho mar jolo somo ni, kata kamano pod gibedo kod pek. Geno margi en ni e giko mar twak ni gidhi bedo kod yot e oro kwayo margi mondo giyud omenda ni, ka giwacho ni thoth giwuok e familia ma nweng'o ni piny. Jokanyo riwruok mar KUPPS wacho ni thoth jopuonjre pok oyudo ler e kotenore kod chenro manyien. Yudo ng'ama nyalo gaida maber, anyalo go through it ma ayud loan. Kaka portal mar KUPPS no yaw, wa apply godo te mana apply course mar Bachelor of Art in Journalism and Mass Media in Kiswahili. Koro ema nwadhi temo kochacha, to kaka natemo portal mar help kaka no yaw, atemo apply to lakini failed, yani nitie chochni mang'eny. Indiko seche moko ni congestion ng'eny, kidhi asewuotho kanyo almost 1 week to pod nitie mana chochni mang'eny. Ler malong'o mar chenro mano biro ni pok wang'eyo ahinya. Gian pod ok ang'e maber, keche nasetemo time to ing'isa mana ni failed. Koro emomiyo wabiro ka mondo wang'e ler malong'o mar chenro ni, kaka itime, kaka owinjo be ni itime, kaka owinjo be ni iluwe nyaka ichopi e okang' ma koro ing'isi ni koro inyalo yudo hola ni. Hii njia serikali imetuletea hapa huenda inanishinda, sielewi sana. Ningepata nielemishwe kidogo, nijue natoka wapi na ninaenda wapi, sababu kuna forms zinasumbua kujaza, kama hizi forms za help loan. Unafika mahali unapata unataka loan type na unapata simu, ukipress haileti zile options yafaa ikuletee. Sasa leo nimekuja hapa nione kama nitapata huo usaidizi. Wengi hawajui na ndio maana tuko hapa. Na ningependa kuhimiza kama watu wengine pia wangeweza fanya kitu kama hichi, watengeneze masemina kama hizi, tuende all around the country tukihamasisha watu kuihusu, cause I think watu wanaona hiyo pesa kama compound, wajui italipika vipi, because hata mimi mwenyewe hapo awali sikujua italipika vipi, because niko na kama 300k kwa mwaka mmoja, ambapo ni hizo ni semesters mbili, nitatoa wapi hiyo pesa? Lakini ukiangalia kwa undani, kuna ile scholarship itagharamia, ukiwa na bahati utapata loan itagharamia, then kile kidogo ambacho kitabaki hiyo gap unaweza